de kanyo owacho ni siasa ng'eny korwa oburu Odinga korwa atandi akorwa gi akorwa wuodma nikech oburu Odinga nowacho ni gin e sirikand ni kendo gin mane giwacho en oburu nowacho so oburu jathurwa atandi jathurwa so we kaw South Nyanza nikech okudwar ni wayud thuolo ni wanywa jo South Nyanza gi kwa ting'o wiwa matin diemo odiem kidiru ku diemo badu ku abe kodi neno ni an gi mirima aonge mirima ineno ma nikech aja South Nyanza madwa wuok malo mondo mi ochenj gik moko we upogowa Joluo duto gimadwa wacho ni kendo mane kama bire negativity and radical kineno ng'ama wacho weche mawacho studio kagi ni gin negative and radical adwa duokie to instance mano ng'ama chiel en ng'ama support kumanduku support ni maoko ng'iyo oko ginjo molore yot achiel magato lorne dirisa yamo kethe ye kuro gina kuro yamo no mitne amita that's the problem koro gine mane Ambrose Weda or refer to them ni kiyudo ng'ama support ng'ado gi chunye te wacho ni kik luong jika gin jok ma ok inyal kono gini wedhi kanyo moko dhi so egini winjo ka sani giwacho niya kana bire studio kana wacho niya wariwre uru gi president mondo wayud thuolo mondo wakony pinywa ma wakelo dongruok ne gitamore kaka wan watero yewa wan joma delogo beni wacho ni an radical and to bang'e donge gin e sirikandni gik mana wacho kande donge makoro giwacho ka to kendo gik mana wacho mano winjo tim ka ema gipako sani giwacho no nyuole akwadhagi I'm telling you niya jaduong' an aonge mirima an gima litna en ng'eng ma ochunwa godo iluongo ni odoyo wedi luongo ni din mar migalu jomo galore agala kaka jaduong' Nduko galore niya ni en kamo bedeni oko believe no winjo beni ochung' bunge dala gi mayere o believe mana ni nitie ng'ato moro manyaka dhi yier ng'ato mondo bed mbunge eko gone kura en oko believe no winjo yiere an mage advices magisebedo ka gimiyo jakom ma mislead wa the next thing katieko kanyo wach mar kuma gichung'e an achunge point achiel and adwa ng'iyo Joluo wange mawacho niya William Ruto kaka medo dhi mbele gi miwa projects Homa Bay County gi Siaya County gi Kisumu County an abiro wacho ni jowa support William Ruto to ok wa support William Ruto nikech noriwore gi ng'ato ng'ama noriwore go cha nyolawo mana bang'wa ka already support William Ruto nikech dongruok koro gima nya encourage jowa gi niya giwe bedo gi dhok adek jogi nigi dhok adek dhok achiel en dhok ma otelne go Buru Odinga joma wacho ni ginie e sirikal wan e sirikal koro kata gini support William Ruto ana would encourage them ka William Ruto dhi mbele gi gik motimogi an through wadware mondo molo gik magitimogi ta believe ni William Ruto winjo bene dhi yier but gima wacho niya dhok mar ariyo en dhok motelne gi Sifuna Sifuna no bende wacho mana dhok ma wuon chama ni winjo ko wacho ni en mowuoyo koro bang'e nokwongo wacho ni Sifuna ma wuelo chama bang'e ka koro wach bedo mapek wacho Sifuna wacho nigi right mar wacho weche then mar adek en dho wuon chama wabeduru gima no wachi gima wacho niya gimiwinjo tho Oshemo tho wacho ka wan ana wacho ni wakomure don kod ni chako wacho ni wakome kod William Ruto gi rei mondo gi Elido Walo ni koro gibe gidonjo gi riwo wan gi expert bai gi mbadi gi wandai gini en koth mai koro wakome to kare wakomure koth ni mondo watayo gik mogo dalawa but in the process kik wawach ni kwasekome koth to ok wadhi ke nyaka warit mwake but the main thing en niya kik gi confuse wa gi kor gwengewa giwe kor gwengewa wadhi decide bende wang'i kodhe mwadwa kome kor gwengewa kocha gi keyo mwadwa rite kor gwengewa ma governors gi MCAs kocha kik guide wadya nikech koro wan ka ni jitanie broad base niya ni kachung gi Gladys Wanga kachung kod nikech aba support William Ruto no wate nyaka wang'ini kwa yudo dongruok mawuok e national wakawgi then wa evaluate magwalo kabo wakawgi josiayo penjo rengo meke jochilo penj mage nyong'o penj mage then wang'ini to ere mwa yudo ka Ruto to ere mwa yudo kuom jowang'wen gi eka telo mathurwa biro gerowa to kwa umowa to wadhi bedo Oscar Madimedi Anto Gmadang